Migao mar omenda okwa mondo ochwal pok mar omenda mano mar ngafa kata ne ute chung od bura mano kaka yonoero mar neno ni jopuonjre mariek to wuok e anyuola mochando oyudo basari mag somo. Motelo ne yawo skunde juma manyien. Mendi en kwayo mabende nogol kod jaod bura makarachuonyo Adipo Kuome e twak mare kod Ramogi TV ka Chris Owino miyo waler. Ndalo adek motelo ne yawo skunde, migao mar omenda koro ikwayo mondo chwal pok mar omenda mar NGCDF ne kuonde chung od bura mar miyo jo od bura thuolo mar chiwo basari mag somo ne jopuonjre ma wiye gi bith to wuok e anyuola mochando. E twak mare kod Ramogi TV, ja od bura makarachuonyo Adipo Kuome oywak ni nyaka sani osemana yudo omenda maromo milion 7 kende kuom omenda duto milion 158 ma od bura makarachuonyo onego yud. An nyaka donji e bunge ma kende higa manene gi maneno e kinde mokadho te ne waonge kitabu kata ka dek mono nyalo bedo ten deko moro ma thin kabisa to mae tingini wawuoye higa gana 2022 nyaka 2023 financial year mabiro rumo on 30th June tarika 30 mar dwe mar auchiel. Adipo wacho ni thoth jopuonjre mawuok e anyuola mochando oketo geno gi duto e kony mag basari kendo leo mar CDF dhi chocho chenro magi mag somo e kinde mag dhi yawo skunde gi juma manyien. Nitiere jonyuol ma ok nyal. Kamoro bwana Njuguna winjo bedie MP kaka no sebedo chon to kapok no bedo winjo bedie mondo ne chan ma jopiny godo gi nyuok maginyorego. Anan bunga ng'eyo. Jopiny inyore gi ywak kamora mora. Iyawo skul onge kata nduru. Basari ni ema konyogi. To ka ok onyal chiwo pesa ni, ochalo ng'ama wacho niya, kichandori nyathini koro wado mondo bi ochandre moloyi. Matimore kata odoko ni piny owacho mamalo ne osingo mar cholo pok mar omenda mar NGCDF ne kuonde chung od bura duto kochopo tarik 9 dwe mar 12 higa mokalo. Adipo bende okawo thuolo makamano mar puoyo skunde makaluo mane orienye piny mar joklas 12 mane ogol duoko mage kod jatend migao mar somo Ezekiel Machogu. Maragita chwado ne giero kamano makende. Kenda miyo gi ongera makende. Kenda pako gi kabisa. Kawacho ne genia meduru timo maber mata molo kata kaka utimono. Nikech nitie skul mana ang'eyo motero nyithindo 250 e penj to ji 18 kende moko yudo university. E komachielo, Adipo otielo nigi kaka jotelo mawuok kaluo giikore matiyo kod jatend piny William Ruto e chwelo chenro mag dongruok ka bende ojiwo jatend piny mondo oti kanyakla kod ogai mar Azimio Raila Odinga. The head of state, the president mar Kenya, and Dr. Samoei William Ruto. Onge gima ng'ato nyalo wacho mane adieri. Kwase recognize mano. Embo jatendwa mar party ni. Recognize mana chuth kendo maber kabisa. To biro yudo katiyo kodwa yot mokadho. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.